qualitative public participation motegno ma obedo informed gi gima ji ng'iyo. Kendo ka wacho ni kata ka ng'iyo kaka wabunge ni wuoyo, kata ka Roli ka ni wuoyo, no wuoyo ahinya e wach mar Gachagua, gima ne Gachagua otimo. Kane gidhi dala late General Ogola, ni Gachagua riembo gi oko. Koro en kanya mano mako ne Gachagua. Ni ng'ani ok ohero joluo, ng'ani ne riembo ni nyiso Ruto mondo we romo gi joluo kane gidhi limo Ogola. Manyiso ni to mano ok en ground, noko wach no. Koro Karoli eka mbunge en omako ne Gachagua e wach no. Mano ber atiro mar Karoli mondo mak ne wach no. Ni ng'ani ochayo joluo, ng'ani ok ohero joluo. To nonego bed ni en e ground sama ne timo gini ni. King'iyo kata Sholei kane wuoyo wacho ni Gachagua noyanyo miyo moro ni time gala. No ok en ground impeachment motion. Owacho nyaka ni Gachagua wacho ni Ruto must go. Mano treason. Mago gik no gin ground. Koro ka gini kara koro chal ka gima en a moving target. Gimidonjo ni godo ok ken gima iwacho ni ma en gima osiko lokore, owilore pile. Ground ma gikelo gi grounds ma gidebate opogore. Koro miuru Gachagua bende ratiro mare. Rach kako rach no mondo gole oko, piche uru oko lakini luru gima iwacho ni grounds motegno. Ingeni kaka mana Midenga wacho ni golo oko vice president kata president ok en gima tin ahinya. Ma en gima onego bed ni gima otimo, nikech en gross misconduct, ok en misconduct, gross marach moketh kabisa. Gross misconduct nyiso ni gima otimo no nonego bed ni wan gi gimoro miwacho ni Samuel omako jopiny duto. Ji chunygi omuogo gima jalup ker otimo. Gima jok ngere wacho ni national outrage. Ok en ketha moro matin moro mitimo to wacho ni othiche oko. Mano ok nyalo bedo gi sirikal. Nikech ng'ato nyalo ketho matin. Tie moko ketho moko onego bed ni graduate to chopo bedo impeachment. Koro mano gi pacha aneno noko timore malong'o e wach mar Gachagua ni. Noko miye nafas madwarore mondo wuoye e wechegi. Noko lo chike. Ome wacho ni gini en siasa, gini ok en chik. Siasa odonje i gini. Koro siasa mimiyo namba maduong' maloyo chik mag Kenya. Aya, Willis, inyisa kanyo ni waneno ka screen ni oko bede yo makare. Kinyalo mana keto authoritative mar mondo mi waneni yo makare. Kata kamano penjo machielo bende